kamano. Ano ka Weke ng'iyo sa. Weke owino wuo dakika 8. In gi sani. Koro wacha gik mawacho. Weke jatend piny ogo bade piny. Koso e wach ng'anyo ni ma oyie ni koro ginyalo wuoyo nikech kinde mokalo ji osebedo ka wacho ni wan waonge gi thuolo moro amora mar wuoyo. Gima wanyalo wacho kanyalo kuota gima jalup jatend piny wacho ni gima wanyalo yie mondo wachi kind jatend piny gi jatend Azimio en ni mondo wang'e kaka inyalo tiek kindene mar siasa mondo odhi oyue. Diponi nitiere go piny moro mobedo go bat piny moro mobedo odhiambo ma kawuono. Apani mokwongo awinjo ka Charles Owino ma osiepna ahinya kowacho ni ng'anyo ma wang'anyo ni ne pok ochopo kama wang'anye. Onge tiende. Onge tiende. Yes. Apani Charles maybe en kama ber. Wang'anyo bati nikech bei mar mogo ni malo. Wang'anyo nikech bei mar sufria ni piny molo mar mogo. Bati wang'anyo nikech bei petrol oidho malo to the highest chakre Kenya ochaki. Bati wang'anyo nikech bech stima odhi malo. Bati wang'anyo nikech bech mo mar tedo. Sani kaka wuoyo kodi sukari kila chiele ni 135. Ochung ng'anyo Weke to pok gigi odok piny. Ma nyiso nang'o? Awinjo ka Charles wacho ni ji opur. Puro to wadhi puro ndi. Kendo wadhi puro nikech koth chwe. To wadhi puro to pod wang'anyo. Nikech jogi kane gibiro e serikal ne gimiyo wa ahadi mang'eny. Magi wacho ni this time round ok gidhi ng'iyo jotelo gi. This time round ok gimiyo Weke gini, ok gibi ng'iyo Charles gini, ok gibi ng'iyo Mudavadi gini. Gidwa ng'iyo japiny. Wadwa paro ne gini gima promise mane giketo cha. Ema pod wadwa duokogi. Round hii, safari hii cha. Ema pod wadwa ni oduogi. Nikech waneno ni jogi ok gin serious gi ng'iyo haki mar jopiny. Wang'anyo bati nikech sani already president soloso system modwa yiero godo commissioners modwaro. Kata wach ni o IPP jino an kaka election expert okayie kode. What we need is an independent IBC ma is not connected to any political party. Ma system ma kelo en system mar ok yud ka president nigi control, ok yud ka opposition nigi control. President ma wadwaro system ma wadwaro en system ma kelo ng'ama independent completely ma they run elections. Kata sasa mimi njoba wacho ni sasa ni ang'omi en ga issue. Ang'omi ka adieri initimo election to election ber itabre ya sasa nango. Ineno form 34A ma Charles ngisigi gi portal ma jatelo wueni. Ka idhi e polling station kata presiding officer ki scan gicha idwa ni scan titere direct e portal. E portal no ne wayudo PDF forms. PDF no akany. Nikech mondo convert image me chwado picha to PDF you had a lot of time. To legally ne ni igo scanning titere portal. PDF gi no akany. Jose Kamago gi iparo Jose Kamago cha. Kani no akiambu katiani no akanye Kamago cha. Jose Kamago no akanye forms ka. Mane magi mo wacho. Kata IBC ma wantie godo ni. Alright. Kai itimo election maber. Mi luwo process mar law maber. Mi timo tallying maber. Mi conversion military national center maber. Iluwo ya usava nango. Gi ya usava. Onge gima duong'. It is an audit issue. Penyo maduong' en ni koro ng'anyo chungi. Japiny to yudo ang'o nikech gima nitimo dhire ng'anyo ni en ni mondo ngima obed mayot ne japiny. Chal ka gima nitiere winjruok madhi bedo mane kindre duond buche mag siasa miluongo ni bipartisan gi ma ing'iyo godo wach IBC ka nengo mar chiemo ni bende samoro nyalo kawo thuolo malach moingo kaka ne gima nomiyo jopiny ng'anyo nikech ka jopiny inyore to giinyore mana sana. Raila nyaka ng'e niya kata kodhi obedo piny gi William Ruto ji ariyo to bei mar bidhaa pok odhi piny jopiny biro ng'anyo. Mano to wabo ng'anyo nikech the reason ma wang'anyo wadwa ni jogi o concentrate kaka gidhi konyo japiny bei mar bidhaa odhi piny. Right. To magi gik mane gi promise ok ni wan ne gi promise kane ne gi wuoyo gi jopiny. Weke ok wuo kaka